Erokamano Joko Vitara Mugi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ma wantiere ka gi wendo modhial Dr. Umo Luga men jagoro migao mar thieth. Erokamano ahinya. Erokamano Trevor. Nyocha kudhi loka. Mbaka mane manugoyo. Nitiere weche mang'eny mawuok juduogo gi pesa mar bilion 2.5 dola. Moko be nitie ma jo loka ema golo, umbe nitie moko mugolo. Ne en mbaka mane tang'o muduogo go pacho. Erokamano Trevor kendo amoso nyikwara mogi no imre uru. E wach mar Amerika wach ni asebete kuom higa achiel. Kane jo Amerika owacho ni koro gin gichungo chiwo mane gimiyo Kenya. Mano ne tarik 20 dwe mar achiel higa ni. Ma mibadhi nomako jowa kabisa. Ma ji mang'eny nogole tich. Kuonde kaka Kisumu nochako bet kuonde mag kuyo ma town odok makoro kata kuonde mane ji miele gi mor koro ni nono. Nikech programs mane ikelo gi jo US ko okaw kuom migao mane waluongo ni USAID. Ng'eny gik mane gitimo ma bende ne geng'o kata thiedho kute mag ayaki, malaria, TB. Ng'eny gi king'iyo 70% ni mana korwa kocha dala. Koro wachno ne wakawe matek kendo an achake kanyo kawa wuoyo gi jo Amerika ndalo no. Kwa penjo gi ni to koro ma gigi uchungo to koro ibo tim nang'o. Ndalo no noyudo ka nitie yedhe moko mane nie Kenya kae. To nikech yedhe go ne nie lwet joma ok gin sirikal. Jogo be wacho ni jogi osechunga koro an ok anyal miyi yadhni. To nyithindo kaka karwa kacha yudo ka Kisumu Russia kacha nitie juma achiel moro mano ka pok abet kata jagoro. To ane mane an director. Koro adhi kanyo to ayudo ka nyithindo onge kata yath. To yath to nitie Kenya ka. Koro man wachako wuoyo kodgi ndalo no ma nasebet kaluwo wachno kendo agoyo erokamano kabisa ne jatend piny ma oluor ker marwa ma en William Samoei Ruto nikech nomiya thuolo mondo aendelea wuoyo gi jogi kendo nomiya jiwo mondo amed ng'iyo kaka weche mane odhi makro gika ochung' mondo duogi ma wasebet kwa wuoyo kodgi kane romo dwe mar 8 to koro wachako wuoyo kodgi officially. To anto nasebet ka wuoyo kodgi kuom higa ni dweche gite kawa penjo gi kawa temo doyo tiegi kaka onego watim. Moko bende wacho ni kawuono to waromo to kik wago kata picha be onge giminyalo ndiko. Ma picha mokwongo mane waketo ni koro waromo kodgi ne tarik 13 dwe mar 11. Koro kane wadhi kuno to gima duong' mogik en ni mondo wayud pesa mondo weche mag thieth ma ne timre ka oduogi. To koro kane wadhi to wachako wuoyo kodgi wanegotiate ma pesa mang'eny molo kata kaka ne wayudo chon. Nikech kane chon kane USAID ne nitie ka to ne gimiyo ga 350 million US dollars higa achiel kamano kiriwo pesa te mane gichiwo. Koro wan to ka ne wanegotiate kodgi to koro wamedo 50 wiye koro gidhi miyo wa 400 million US dollars ma mano ochiegni chopo bilion 45. Machenro duto mag USAID dhi duogo. Koro pesa cha te oduogo mang'eny molo kaka ne en. Nikech doyo tiegi manyocha wadoyo tiegi to kendo wuoyo kaka nyocha wuoyo kodgi to wanyisogi nikech koro nyocha giwuok e yo ma ne abrupt. Wawacho ni koro ku timo kamae to wan be wadwa ni koro pesa ni kaduogo to kiko duoge yo moro mane en cha. Nikech yo moro mane en cha ema nokelo chandruok gi. Ma in gi yath Kenya kae to kinyal miyo jatuo yath nikech yath ni e lwet ng'at mok en sirikal. In gi net to kinyal miyo dhako mayach net nikech net okete lwet ng'at moken sirikal. Emomiyo sani waduoge
to waduoge chenro moro mwaluongo ni government to government. Mondo koro pesa chate koro wane mwadhi ng'iyo kaka odonjo ne japiny. To odonjo ne japiny e yore ma sirikal emochano. To yore ma sirikal ochano gin yore kaka koro SHA, gin yore kaka koro osiptende wa mwadhi loso, gin yore kaka koro KEMSA ma koro madhi kelo yath, nikech moro cha yath ne biro gi yo mok en KEMSA. Koro yath to ne chopo ne ji maber, to koro kaka nong'ade, tiyudo ka ne nitie tulo moro matin. In fact, nadhi e osiptende mang'eny yo dalawa kocha, kaka nadhi Kunya ni Siaya, nadhi Migori, nadhi kamoro ni Makalda, en Nyatike. Kanyo iyudo ka kanyo kaka Makalda osiptal nitie, to nikech jok mane support osiptal ni chulo gi jo USAID, nikech kaka koro ne gichung' jothieth onge, mano dakteche, yedhe to nitie, koro onge kata ng'ama mi jotuo yath. Koro nwapenje to jotuo gi nyocha dhi kanye. Ma mane gima ne chando chunya kabisa, ma koro waduoke yo ma koro sirikal ema koro dhi kelo gigi te, mondo ka gima kama ochako timre, to koro ok wabed gi chung' moro ma nyocha wabed gocha. Asto wakele yo moro ma bende dhi jiwo gik ma sirikal timo, mondo wabed gi gima waluongo ni sustainability kata continuity. To gini en gowi, en hola kose en kony? Gini ok en gowi, ok en pesa mwaholo. To gini bondo ok en mako siep, en friendship. Ma wawacho ni oyo wariure kamoro achiel mondo watim gini, nikech Amerika osebet osiep Kenya kuom higni mang'eny, to kendo wasetimo gik madongo. Kata mana sani jowa mang'eny ma nie ma chamo yath mar kute mag ayaki, karibu 1,300 gin jok ma yedhe go tetetete Amerika emosebet ka nyiewonwa, ma bende nyaka wagone giero kamano. Gisebet ka gitimonwa maber, kata mana weche mang'eny mag malaria, net manyocha wamiyo ji, kata mana spraying ma koro wariembo suna, jo Amerika emosebet ka konyowa. Koro wasebet osiep kuom higni mang'eny. Emomiyo natemo doyogi ni to higni 50 mosebet osiep gi, tiang' wawita kama. Emomiyo giwacho ni oyo wawinji waduogo. To ka koro waduogo, ok waduogo ni koro ena kony kende, koro waduogo ni wamakre kamoro achiel. Koro waduogo ni ya sirikal mar Kenya keto pesa, to gin be giketo pesa. Koro ok en pesa gi kende. Nikech giwacho ni kopo ni udwaro ni mondo waket pesa ni mondo donj ei sirikal, mondo uti kode, to un be nyiswa uru pesa u. Mamano bende e gima natimo mondo mi sirikandwa ma Kenya kata treasury, makanyo bende agoyo ne jatelo marwa ma iluongo ni John Mbadi. Nobire meeting, nane nagone simo. Awacho ni nitie jo Amerika moko kaya, atemo dotie gi kabisa, to nonyisa ni olugabo sapoti. Ma nobire meeting, ane nagone simo. Chieng'no nonego be nodhi e bunge, to wacho ni wach ni en wach maber. Koro biro, to owacho ni koro en bende kaka treasury oboketo pesa. Ma wan jo Kenya bende waketo pesa, to higa mokwongo waketo bilion 10, to higa mar ariyo waketo bilion 20, higa mar adek waketo bilion 35, aso higa mar ang'wen waketo bilion 50. To gin bende koro giketo. Koro watimo niya, ka giketo 2/3 to wan waketo 1/3. Koro wapoge didek. Koro gin giketo 2 kuom 3, to wan waketo 1 kuom 3, mondo wati kamoro achiel. Mondo koro giwach niya, mondo wachop kama koro wan bende wanyalo chung' kendwa, mondo jowa wami thieth, kata ka Amerika koro onge. Ingini un jo mosomo samoro gini uwinjo gi e yo mopogore. Japiny ma winji sani, ma penjo ni to koro chenro mar sirikal gi sirikal ma Dr. Luga wuoyeni, odhi konya nade? Koro japiny, gima japiny onego ng'e mokwongo, ma jodala wato onego winja gini kabisa. King'iyo chenro ma wadwa loso e weche thieth gi, ng'eny gi ni korwa kocha. 70% mag shida ma wadwa loso magin weche mag malaria, weche mag osiptande, gin Nyanza to gi Coast to gi Western. 70%. Koro
gima japiny onego ng'e ni wakelo pesa mar loko osiptal mondo obed maber moloyo, to mondo ng'e bende ni koro wasiwasi mamoro manyocha nitie ni koro yath onge cha ok bobete. To gima wadwa timo sani bende nitie gik moko ma wadwaro jiwo mondo obed maber, kaka nitie weche 4 mwaketo. Mokwongo, nitie jowa ma onge gi kaka gichul thieth, waluongo ni Social Health Authority. Nitie jowa mok nyal kabisa, koro kanyo nitie pesa makete matin ma jomok nyal kabisa wadhi konyogi mondo wachulnegi okumba mar thieth. Mar ariyo, nitie joma osiptande kama gintie ok migi thieth maber. Koro nitie gimoro kanyo mwaluongo ni gi kidho kisungu ni health system performance, lakini en ka awache gi dholuo en aina nwadwa ng'iyo ni to osiptal nigi equipment, to osiptal nigi yath, to osiptal nigi laboratory manyalo pimi maber. Koro nitie mang'eny mwadhi timo Kenya ka to ng'eny gi bende dimna bet yo kuondewa ma shida gi ng'eny, nikech wadhi ng'iye yor malaria, wadhi ng'iye yor TB, wadhi ng'iye yor HIV, wadhi ng'iye bende kuonde ma mon samoro chandre nyuol, ma bende gwengewa mang'eny shida ni nigo. Koro kawache mayot to awache ni osiptal wadhi loso maber moloyo kaka gin, to bende wanyalo loso osiptande moko mang'eny gi pesani. Mar adek, wadhi ng'iyo bende weche mag kaka wanyalo dhi mbele ka pesani oserumo. Koro nitie gik moko ma bende wadhi timo ma keto Kenya e yo ma kata ka pesani oserumo, kaka kawachako ni koro wachulo ni okumba mar thieth, to kiny inyalo chule nade. Koro nitie gik moko ma bende wabotimo ma samoro gisani ok anyal wacho gi ahinya nikech pod wago mbaka ni to gin gik mage ma wanyalo timo mondo kata kiny kik wabed gi jok makoro ok ginyal chulo okumba mar thieth, osiptal ok ti, gigi ok timre. Kich mago moko wabodhi discuss gi jo county mondo wang'i ni to ang'o ma gin gineno ni ka watimo to ber moloyo nyalo konyo ji mbele. Koro nitie pesa mwaketo kanyo 703 million US dollars, ma mano en 80 billion, 84 billion. Waketo kanyo 84 billion out of billion 208 ma jo America kelo. Kanyo waketo 84 billion pra 84 ma wadhi timo gomna gigo mondo wang'i niya ang'o ma wasebet ka wachando e yor thieth ka mwadhi loso mondo thieth obet maber, to ang'o ma wadhi timo mondo kiny kik wabed kama ne wantie. Koro jodalawa gima berie moloyo mamae to gima nyaka wapaki ni sani weche mag thieth dhi pogre matin. Chakre karang'o kine? Chakre dwe mar 4. Chakre dwe mar 4 higa manyien. Sani yudo kuseloso yore te nikech sani wandikre gi jo Amerika ni wadhi kao dweche 3 ka wang'iyo weche mawachogo. Kaso kwasekawo dweche 3 to nitie gima waluongo ni bridge, yani kaka wadhi chako ka waaye kaka gik moko timre sani gi kaka wadhi chako. Ka chopo dwe mar 4 to koro wachako weche manyien mag gima wakete lwetwa ni. To jowa mane tich olal bang' USAID wadhi duoko gi 13,000 asendiko iye kanyo, kendo ji odhi osom kendgi, asendiko kanyo nadhi duoko ji 13,000 mane ne tiyo ne USAID, mane tiyo to ne tich olal negi, wadhi duoko ji 13,000. To jok mane tich olal negi to ng'eny gin ji 28,000, to joma wadhi duoko to gin ji 13,000 nikech mage joma Kenya oseneno ni wanyadhi chulogi msara 10,000 modongo, 1,000 moko modongo. To ne nitie tije moko mane jo USAID oketo, to tijego samoro ok nyal donjo ei sirikal. Koro wakawo tije ma nyalo donjo ei sirikal, magin tije 13,000 ma wadhi miyo ji. Nitie jomoko bende mawacho ni gini joloka dwa kawo nyinyo kata nonro mar jo Kenya ma dho ngere luongo ni data. Buse winjuru kodgi yo maber ni nitiere nyinyo moko ma gidhi yudo mar jo Kenya ka?
wawinjre gi jo Amerika e yo maber, to kendo adwa lero ne jopiny ni kik gibed gi luoro moro amora e weche ma iwachre ni nyinyo idhi kaw kata nitie nonro moro midhi timnwa e yo moro marach manyalo ketho Kenya. Jo Amerika wasebet go kwatiyo kuonde mang'eny, kata kidhi e gwenge Kisumu kata Siaya kata Migori, gisebet ka gitiyo kuondgo. To siptende ma ineno ka gin kuondgo kata kompyuta manyocha oketi gi jo NGO, to jogi nyocha giyudo gigi to ok gine giti kodgi e yo moro marach, nikech iyudo ka wan gi chike Kenya kae manyiso kaka nyinyo onego bed ni itiyogo. Koro sani wakawo gigi te, sani koro gigi nie lwet sirikal, koro ok gin e lwet ng'at moro amora. Emomiyo nyocha giwinjre kodwa ni in amiyi pesa to nyaka inyisa ni to pesa mamiyi ni ithiedho ji adi, pesa mamiyi ni ji adi moyudo yath mar malaria miwacho cha, osiptende adi miketo e laboratory, kanye migero, titiyo gi pesa no nade. Koro mage nyinyo mawawacho, mage data mawawacho, nikech ok inyal miya pesa to aori supermarket ni to dhi timna shopping, tanyisi ni dhi nyiew na chak, dhi nyiew na sukari, dhi nyiew na obuolo, to kibiro to kidwa miya receipt. To receipt no dong wacho no obuolo $2,000, sukari anyiew $1,000. Koro mane nyinyo, kech wawacho ni the data en iboti kode implementation mar the gimawa winjruok ma wasebedo godo. Koro nyinyo ni ok en nyinyo ni koro ni nyinga ni oumo luga, ni koro yin koro jo Amerika somo kacho ni oumo luga ni nyocha nigi nyach. Mano ok timre kamano. Ok mano gima ok timre. Koro ka gini wuok e osiptal to mane kama entie, kochopo malo kucho to koro wagolo data no te. Koro wan mana gi jok manyocha wathiedho kalure gi kaka wawinjre kae. Bana nikech mondo ong'e ni to pesa mwatiyo go cha, watiyo kode yo kaka ne wawacho ni wadhi tiyo kode, nikech jogi bende gin gi taxpayers kocha, gin gi joma chulo osuru. Joma chulo osuru go bende oyiero jomoko kocha e parliament iluongo ni Congress. Congress no be nyaka ng'e ni to Kenya manyocha wamiyo bilion 200 gitiyo gi onade. Koro nyaka wamigi gigo. To kinyal mana wacho ni athiedho kanyo ginene mon manigi ich onyuol kama ni mano bilion 3. Nyaka ong'e ni mon manigi ich go gin adi. To ang'o mano miyo othiedhgi kamano. Adima otimnegi kata oyang' tadi monyuol e yo makare. Koro mano en mana nyinyo manyiso niya watiyo e yo makare, itiyo gi pesa na kaka adwaro, to in bende atiyo gi pesa ni kaka idwaro. Gimiwacho no dongere lunga ni aggregated data. En data momakore majumla madhi mbele ok matindo tine iye kanyo. Jolony wacho ni ntiere kaka inyalo en mana data kaka kori neno idhi go kura, tiwacho ni ng'ane oyudo kura makama. Ok dhi wacho ni olugo gocho ne ng'ama kama. Ok inyal ng'eyo. Lakini ntiere joma wacho, jolony moko wacho ni ntiere kaka inyalo timne de-anonymization. Mano kizungu maduong', lakini inyalo ng'iye, inyalo loke machak ng'iyo. Ni mae gima Trevor en jahigni marom kama, mae namba mare, mae kama nothiedhe. Mago joma temo tero gine yo matut. Koro ineno nyinyo mwadhi miyo jini, ok en ni koro ging'iye ni thiedhi kacha to ging'iyo kaka itime. En gima wan ema nyaka wa download to wamiyo gi. Emomiyo kacha wandiko ni provide, ok wandiko ni access. Ing'e ni access opogre gi provide. Provide tiende ni ane makawe tanyisi ni by the way magi jok mana tiyogo e dwe mokadho. Mamiyi no en. Ok ni duogo ng'iyo kendo chien kode. Ok en ni koro ni in gangochi moro kamoro mopondo ming'iyo go gima timo. Ok en kamano. To kare gin giyudo ang'o ma giyude gini? Koro jo-Amerika penjo ka ni joloka ok nyal timo gimoro mar ohala mar lamo. Mano mana chich mar jo-Kenya. Ineno joloka gin osiepe jo-Kenya e yore mang'eny. Joloka gero nwa kata mana airport Manda Bay Kilifi. Ang'o ma giyude? Joloka osetimo nwa gik mang'eny. Jo military wasani ginyiewo negi mtokni.
Koro mar health ni ok gima duong'e malich ma gisetimo. To jogi gin jok mang'iyo gik mang'eny. To osiepe gisebet kodwa. To Kenya en osiep gi matut nikech Kenya konyo gi ng'iyo gik mang'eny Afrika kae. Koro yudo ka nitie gik moko ma bende giyudo ma gine gik ma beyo negi. Tiyudo ka wan bende priority wa ema beronwa. Koro mar ariyo en ni ing'e ni sani Amerika bende nyocha temo wuok e ot maduong' ma waluongo ni WHO cha. To WHO ing'e ni ema sani nyocha collect data te. Koro data te ma kata ji wacho ni nyocha ok washare data gi te washare gi WHO nikech yudo ka polio ni piny moro amora to nyaka share gi WHO. Ka in gi tuo moro amora mar Ebola kata mana joma wamiyo kute mag yath mar kute mag ayaki nyaka wami WHO. Ema miyo yudo ka WHO nyocha wacho ni Kenya doctor patient ratio chal kama yani king'iyo dakteche to king'iyo gi lakteche to king'iyo gi jopinyu ne gi calculate mana kalure gi gik ma wamiyogi. Koro yudo ka jogi nikech koro giwuok e ot maduong' ni gin be gidwa ni gitim gino kendgi. Mane gima duong' ne gie moloyo. Mane gima duong' ne gie moloyo mondo gin be gibed niya nikech koro ok gidhi ng'iyo mar WHO cha gin be gibed gi margi ma ging'iyo. To onge wach nikech gigi already wasebet kwa miyo WHO. Already wamiyo ga WHO pile kata mana kawuono ka nitie dhako monyuol to shida moro yude especially ma bende samoro wawito nyaka wami WHO. Kendo mano ni e chik. Koro gigi wamiyo ga WHO te. Koro gik mwadhi miyo WHO gi in fact matin ne mwadhi miyo Amerika. Maonge wach moro ni ng'ato nego bed gi luoro ni nyinge kata idhi som kamoro ni en gi tuo mane kata ni koro gigi dhi tigo e yo moro marach. To waketo chike nikech kapod ok gitiyo gi data mwamiyogi nyaka gikwawa. To kapod ok gigolo report moro amora ma kata giwacho ni gini nye umiyo wan mondo watigo kama to wadwaro tiyo kode kamae bende nyaka gikwawa. To nyaka watim bende gimwa luongo ni approval. Approval no nyaka tim gi data commissioner ma bende noseng'iyo girwa no mogo etik nikech en ema no yienwa ni gini ber dhiuru mondo usain. Koro nyaka watim bende approval gi Digital Health Agency ma ane ma jatelo mani kanyo report to me mondo wang'i ni gini en gima ber ne Kenya kae. Koro kwago kwano nikech noneno ni onego be ni gimiwa bilion 2.5 dola. To ne giwacho ni iye kanyo gin gidhi golo mana bilion 1.7 dola to Kenya dhi golo milion 850 dola. Ema kwano pesa ni dhi akanyi. Koro pesa ni midwaro kumo ni margi to kuma gidhi golo koro ni pesa ni modhi ago. Bas koro pesa marwa ni dhi akuomwa wan jo Kenya. Nitie pesa ma nyaka koro wachiw koa taxes ma parliament nyaka keti. To bende nitie pesa ma jopiny nyaka gol ma mano to wadhi golo through SHA iluongo ni Social Health Authority. Koro onge gimoro amora mwadhi medo, onge gimoro amora mwadhi kwayo ng'ato mopogre gima nitie sani, onge gimoro amora mwadhi nyisi ni ing'e ni koro nyocha wadhi Amerika koro tim kama hapana. Gima wadhi nyiso ji e Kenya kae ni donji e okumba mar thieth miluongo ni SHA. Kise donji e okumba mar thieth miluongo ni SHA to chul kari monego bed ni ichulo. To kopo no kinyal to wabo biro mondo wanena adier ng'ani ok nyal to wabo chulo ne. Kanye mwabo gole pesa mwamedo go koni. To winjruok maru ni en mar higni 5. To bang' higni 5 ang'o matimo? Koro bang' higni 5 waneno ni bang' higni 5 wabo yudo ka koro wasetimo gik moko ma koro chalo ka gima wachung' kendwa maber. Mane gima wadwa timo nikech Trevor adier mar Nyasaye bilion 200 to kod 8 ka ng'ato mi to wamedo marwa moro 50 to wamedo ma bende watiyogo gi aparo ni bende dibed ni wasegerre ndi mamano an kaka Oluga alamo Nyasaye ni omed miyo wateko mondo wamed tiyo ne jopiny ka dir ka koro nyocha dweche 6 kende kata kapok jo Amerika obiro ema waseketo bilion 3 Kisumu Russia. To waseketo milion 500 Siaya. To waseketo milion 200 Migori. To
to koro sani omiwa moro ni koro kwa chake maber adier higni 5 ka watiyo gi pesa ni maber dibede ni wachung'e kamoro maber mabende samoro wanyanyiso gi ni samoro pok wachopo to wan kama ber to gin bende nyocha ka winjo ka Marco Rubio wuoyo to Marco Rubio nyocha wacho ni bang' higni 5 kata 6 kata 7 kata 8 mano tiende ni en be wiye ngeni nyocha winje maber en be wiye nitie kamoro kanyo oseng'iyo ni chalo ka gima jogi to pod wadhi bodhigo mbele ok inyalo yudo pesa gino kaka ne giparo ok wanyalo yudo pesa no mapiyo kaka ne giparo aparo ni gin be gineno ni bang' higni 5 pod osiep gi Kenya okorumo nikech unya bet kata nuchopo kanyo to wacho ni jogi to gin osiepewa pod wadhi mbele kodgi matin nikech nyocha bende gidwaro ni mondo pinje mamoko ma oluorowa mondo ong'i ni to wan to watimo gini nade nikech gihero kaka Kenya tiyo. Imulo gimoro ne udhi ng'iyo kaka osiptende tiyo to aneno ka ng'ato bende penjo ka ne uyumore uru penjna ni uru daktari kaka ute thieth inyalo losi ni mar gin matek ahinya lakteche magwa onge gi huruma kata jotuo tho mostly kodonjo emergency koni inyalo los gini nang'o kaso chako penjo machielo bende ni tire joma ni marach mok nyal thiedhgi nikech pok gitimo chudo penjna jagoro kaka inyalo los kaendi oganda wani matek mago penjo ariyo mokwongo wach mar lakteche gi kaka gitiyo gi jopiny mondo mi jopiny oyud thieth maber iwacho ni udhi ng'iyo kaka osiptende tiyo mana achiel kuom weche mudhi ng'iyo ni ng'ato kobiro ni dwa manyo thieth koka koro bet e bench kanyo chakre piny ru to piny imre to onge kata ng'ama oseneno Trevor gino chanda kabisa to mane gima dwa loso e Kenya kae ma alamo Nyasaye ni mondo oyie alos gino nikech jowa mang'eny chandre yudo ka gidhi osiptal to osiptal onego keti yo ma jatuo nyalo luwo ma jatuo ok oyudo kendo chandruok ei osiptal jatuo already nigi rem koro wadwa lose ma kidhi kacha to iyudo thieth maber to nitie gik moko mwadhi timo ne dakteche kata mathiedho ji nitie kaka sani wase e wach mar Amerika ni wadhi yawo retraining te mar ng'ata manie osiptal wadhi puonjo gi kendo mondo walok pachgi kako onego bed ni githiedho jatuo nitie kanyo ok dhi maber ma kanyo ta yie gi japiny nikech kanyo ok dhi maber ting'e ni an awache gi jingo nikech nyocha telo ne jok mathietho koro ang'eyo gima wacho maber nitie kanyo wadhi loke koro nitie training moro mwadwa timo miluongo ni simulation mang'iyo kaka jatuo onego thiedhi kata kapok ing'iyo kaka idhi yeng'o ng'iyo kaka jatuo kende onego thiedhi kanyo wadhi loso maber aso mar ariyo en osiptendewa kaka nigi gik moko ma ginyalo rango go ji kaka laboratory kata x-ray mago bende wadhi medo kendo kanyo to openjo maber to mane achiel kuom gima wandiko kanyo nwadhi timo nitie kama penjo ni penj na daktari ni to jo UHC issue cha pok ondik gi permanent kaka ne giwacho wach no dhi molal jowa wach no dhi molal nadi ene modhi molal nikech koro chamo pesa mang'eny ng'ano nopognwa mar Christmas jogo wasechulo pesa mang'eny kabisa jo UHC wachulo gi on permanent and pensionable penje sani gochne kopo noko champe ka pesa ne ok olokre September kamare pok olokre September kar ok en UHC nikech nyocha medo gi salary double kora chulo gi permanent and pensionable kaka SRC lakini ang'e gimowacho ni contract ne onego bed ni loko koro ing'e ni contract ne cha onego bed ni County Public Service Board loke ni permanent and pensionable mano ok tij oluga mano koro tij county to kiny wan gi meeting gokinyi kabisa wan gi meeting president oluongo governors te ma wach no idhi wach higni 5 gi chenro ma koro nudho winjoru godo loka ni ineno ni ang'o madhi lokore malich ahinya ma idwaro ni maendi ema jopiny onego ng'igo wang'i ka piny ni Dr. Luga ni wacho nwa Ramogi TV ni winjoru to mae gima dhi loko ang'o ma koro dhi lokore an aneno gima dhi lokre maduong' kabisa en kaka ithiedho japiny e osiptal mane gima dwa ni mondo jopiny okonya to an bende akonygi to
loki kaka ithiedho japiny e osiptal. Mane gima ni e chunya kabisa, mane gima nyocha kwayo ker mar Kenya kae ni oyie watim gino, to mane gima en bende osejiwa ni mane gima japiny nyaka winji ni lokruok nitie, nikech kata kichulo SHA ma bende wanyiso jopiny ni mondo chul SHA, kidhi osiptal kacha nyaka thiedhi maber. Mane gima wadwa loko kabisa. To ang'e ni ok en gima nyalo lokre kiny, to ang'e ni ok en kata gima nyalo lokre dwe achiel, nikech iyudo ka higni 50, iyudo ka nitie jomoko mosetiyo to osetiyo gi paro moro mok ber, paro manyachon. To mane gima wadwa loko kabisa, higni 5 gi mane gima wadwa loko. Udhi loso system ni nang'o mondo mi jopiny obed ni nyalo wachonu kaka otime, kata kan nyabundu koro nitie gima timore ki Nairobi. Nitie gimoro already aketo ma bende odhi tiyo, waluongo ni grievance report system. Yani en system mar complaint mwadhi yudo go complaints mag jopiny te kamoro amora ma gintie. Koro waselose to pok warole out. Koro nyocha kana donjo ayudo ka complaints ng'eny, to aneno ni mondo mi japiny omanya Facebook, ke omanyo ng'ato Twitter, wayud kaka jopiny nyalo nyisowa gigi te. Ma mano gima waloso sani. Mano gima part of, to mae to en kata mar America, ma nyocha waloso, nyocha kwayo jo World Bank mondo kony waloso system ma jopiny te nyalo miyowa complaints gi. Koro waloso gimoro ni GRS, Electronic Grievance Reporting System. EGRS. Koro en kaka japiny kanigi shida, kata ka daktari moro ineno kok dhi maber, to ise diyo gimoro kanyo inyiso lugha ni ananeno kaka ok tera maber, to nitie kaka report no dhi, to bang' dakika 5 kamae to ng'ato se respond. Igochone. Ntiere wach moro ma bewuok kaendi, jochiw thieth kawuono nowacho ni gidhi e ng'anyo tarik 23. Mago jochiw thieth mag clinical officers. Ang'o miyo wach ni otamu loso? Wach mani mar clinical officers. In en wach mani, in wacha ni gine magiwacho ni gibiro dhi ng'anyo. Ano kan clinical officer oluga. Jaute ogolero. Daktari. Jaute ogolero. Ma clinical officers wacho kawuono ni tarik 23 gidhi e ng'anyo. Momiyo nikech wach margi winjoru. Ka giori to koro nyaka wachote gi maber. Mane gima giwacho en wach mane ote ni nyaka ichope mana malong'o. Koro nyoro nye chairman mar clinical officers ogochona, iluonge ni Wachira, to oro na barua e WhatsApp. Tapenjo ni to Peterson ioro na barua e WhatsApp, an pok aneno barua e ofis yawa. To awacho ni weche mag joma thiedho jotuo kata lakteche wasekawo motegno kabisa. Waseloso weche davji ng'eyo, waloso te matinde davji mor kabisa. Weche mag nurses waloso te, weche mag UHC anyisi sani waseloso te. Koro margi ni ok ang'e ni en wach mane, lakini wadhi lose. Giwacho ni oku mak lwetgi kaka umako lwet dakteche. Wasemako lwetgi kata nyocho medgi gimoro matin. Ogirimiti margi giwacho ni pok utamorugo e sei. Mane giywago weche karibu 3. Okwongo girimiti giwacho ni pok uketo sei. Mano CBA. Mano mar return to work. Ne giwacho ni usewinjoru magen gisego sei, un pok ugoyo. Lakini wasewinjre. Usewinjoru. To ka wasewinjre to kara gitamore ni ok ugoyo. Gidwaro ni gibedo apenji ginyisi ni wasewinjre. Mane kaka ne giwacho. To kara mano kara ere ang'o mantie pok ugoyo, pok ukete koku. Wanyalo winjore kodu kama to samoro ing'eni mano tok ka gi yor tich kocha, to mano to tije waziri. Jagoro moro en waziri, to jagoro makora kocha iluongo ni Mudhoni. To nikech ang'eyo weche mag union gi kabisa, kendo ang'e gi tiegi kabisa. Samoro ing'eni ka sirikal pok oketo koke, to nitie samoro wandiko barua kata treasury mondo treasury onyiswa ni ket koki kae nikech koro waseloso pesa. Tiyudo ka sani ing'eni budget iloso ga kosesome dwe mar 6 to chakre dwe mar 7. Aso kendo nyaka yud supplementary budget, nikech ing'eni kiketo gimoro amore koki to tiende ni pesa. To pesa no wan migawo mar thieth ok wathedh pesa. Wan be wayude mana ir mbadi kocha.
Koro ing'eni nyaka wanyis badi ni ajogi nitie gimoro kae waneno ka wayiere kodgi ni ber, to koro nyaka wanyis badi ni to inya konyowa. To samoro osechopo ire kocha to wacho ni rituru matin, an be samoro nyaka wuoge parliament. Mano koro karatandi. Koro atondi be nyaka ng'ini an be wang'i ane gigi kaka chal mondo kaduo eka duoku. Koro iyudo ka samoro nikech ang'eyo weche mag union gi maber, iyudo ka samoro mane kopono Wachira kata Gibore owacho ni waseyiere, to gineno ka waling' samoro mane gima timre. To ok wanya bet ni kech sirikal kodagi gimoro to sirikal bo nyisi no dagi. Sirikal ok nya dagi gimoro kod to ling'. Kaka an wuod Oluga ka dagi gimoro tabo nyisi ni ma to oyo ma ok watim. Koro adhi soma ne gima no nyisa no mondo aduok ni wach nikech koro ne giori. Ne gioro Judith Owoni. Tarik achiel mano chiegni ndalo 8 mokadho kata ndalo 7. Ncha ini odiochieng' mar hango tuo mar ayaki. To noyudo report ni chal ka gima kute mag ayaki gidwa landore ahinya kendo nyithindo matindo moloto koa kuom mine kadhir nyithindo. Ang'o mokoso iye kama koro weche gi chak weche gi aparo ni ji dhano mosekawo weche gi mayot. Ing'eni wach mar tuo mar ayaki ni kanobiro to noywe jowa kabisa. Ing'eni ji karibu 2 milion gini notho, ma bende gwenge mang'eny nyaka sani, kata adier manyalo wacho, kata mana poverty mani yo gwenge waka. Samoro jowa moko mane gin breadwinners kata gine mane gin joma kelo, yudo ka tuo ni noywe. To ing'eni kech koro yath nobiro kane koro romo higa mar 2000 kae, to kendo ka koro biro nyaka 2005 2007 kae, koro yath nobiro maber. Masani jowa mang'eny nie yath, karibu 97% nie yath. Kendo gina kaka in gi an, ma bende wawacho ga ni kidwa ng'eyo ng'at man gi kute ting'iya kaka chal, nikech oko chal mopogre koda. Koro nikech koro ji nie yath to koro gidak e ngima maber. Aparo ni koro wiwa ochako wil. Wiwa ochako wil gi chien kuma ne waaye. Mane gima timre Kenya ka. Koro nyithindo matindo, nyithindo jo higni 15 kadhi ka nyaka higni 24. Nyocha wayudo ka kendo ji mang'eny kabisa yudo kute mag ayaki. Karibu higa mokadho cha ji 19,000. To mano ok en wach maber. To kendo mine ma samoro kodhi ni yach to wapimo, kendo wayudo ka karibu ji 9 out of 100 ata 9% wayudo ka nigi kute mag ayaki. Koro tiende ni nitie wich wil moro kae maduogo n'oganda. Mbaka manugoyo loka ni be ukete chenro moro mar paro ne oganda ni weche gi nitie. Waketo chenro kabisa kanyo. Gich maten mana godok mana ing'eni ne wa sajira ndo kama ni kute gi nitie wago mana dhowa kuonde tem mondo wapar ne jopiny. Ing'eni gini dwan wapar ne jopiny kabisa nikech nitie kaka nyocha ne dhano wacho ni hapana gini koro dongen mana ndila. To koro ing'eni wach man koro nien mana ndila ni koro kendo duogo kendo koro chako hinyo ji jopiny. Nikech koro iyudo ka koro wich wil moro biro ka nikech ndalo mane waneno joma chandre kabisa, jowa mwasewito mosetho, chalo gima wiwa wil kodgi. Koro kendo timbe wa moko kendo chako duogo ma koro kendo hinyowa. To gima rache moloyo ni wahinyo nyithindo matindo. Jahiga 15, jahiga 24, ka koro dhi kendo nyaka 35 to koro ng'enye moloyo. Ka koro dhi nyaka 35 to koro ji 59,000 59,000 last year kende moyudo kute manyien mag ayaki. Koro kanyo nitie kaka onego wapar ne jopiny, waketo chenro go. To ing'eni nyocha chien kacha nyocha wambeko matin nikech samoro kane waketo gik moko manyiso ji kaka ji tuo, kaka gik moko pichni moko manyiso waga chon ka. To koro maki ing'eni ne kelo gima waluongo ni stigma. Koro loko gi kendo en stigma. Kero kendo en stigma. Koro ing'eni watemo balance. Kata kwede. Ni stigma ka to gi kwero ji mondo ji obede yo makare.
kanyo ber ka jopiny bende konyowa. Okay. Makamu wacho ni Trevor Musna PS mar thieth Uluga giloso weche thieth, wacho ni gire structure weche mag thieth kabisa. Kako wach mogik makore wewago nikech aseneno ka be itimo medical camps mang'eny, ang'eni giko juma ne bwori tiyo Nyakach kocha cha. Medical camps gimbe gikonyo jopiny kabisa. Nyocha wasetimo medical camps mang'eny. Wasedhi Alego kendo wadhi kendo kamoro ni Nina Primary ne waneno ji mang'eny karibu ji 3,000. Wadhi Muoroni, Kibigingo kendo waneno ji mang'eny, kendo wadhi kendo nyocha wan Rarieda korwa kendo godne jodala wa erokamano kabisa ji 9,000 kendo kata gin ne gineno gik mwatimo. Kendo watemo ni mondo wabi Nyakach kamoro ni Urudi mondo wang'iane kaka jopiny thiedho. To gima miyo watimo medical camp ni kendo adwa wache kabisa, wanyalo keto weche mag thieth e osiptal, to jowa samoro kong'eyo ni thiedhono ni osiptal. To bende osiptal bende samoro kong'eyo ni tuochegi ni gweng'. Koro nitie gimoro kama adwa timo mar connection kendo aluonge ni The Right Care Program. Koro The Right Care Program ni en program moro ma achake mondo wapar ne ji osiptal. Nitie kaka kawuoyo ga gi CEOs mag osiptal, kaka kinyaromo gi CEOs mag osiptal kata jok ma otelo ne kuonde mag thieth. Anyiso gi ga ni nyaka ing'e ni jatuo minene osiptal ka nitie kamoae. Koro kumoae cha inyalo yudo ka nitie jomoko ma pod odong' kanyo ma bende ok ochopo ka aidha nikech ok onyal kata nikech oonge gi ng'eyo ni mondo bi ka kata oonge pesa. Koro nitie kaka wadwa loko, mana kaka wacho ni gima dwa loke Kenya kae mogik en kaka ithiedho jatuo, nikech kanyo mosehinyo ja Kenya to osehinyo jowa kabisa. To nitie kaka wadhi, kaka an daktari, wadhi to walorre osiptal. Koro kwaselorre osiptal to koro wan mane korido mar osiptal kacha ing'iyo mana jomobiro, to nitie ji mang'eny kabisa mandala ma samoro ok obiro e thieth. Koro mane momiyo watimo weche mag thieth gi kendo wabomedo timo gi kabisa. Gisani nitie kaka wadwa loko kaka watime. To nyocha mwasetimo to wasetimo maber kabisa kendo wagone jodala wa erokamano kuom biro kendo warwako gi kabisa mondo gimed biro, kendo wawacho ni wan be wabomedo biro mondo wathiedhwe gweng'. To gima duong' mogik ni mondo wanyisu ni thieth gi nitie, mondo wanyisu no osiptande mage munyadhi. Emomiyo kwa biro to wabiro go osiptande gi mondo unegi un bende. Omiyo ngeso gi Jumapil Nyakach Urudi. Jowa bobet Nyakach Urudi. An abobet kanyo odiechieng' achiel kende kendo ubonena to asto wabowe daktechewa mondo othiedhi, nikech nitie dakteche mang'eny ma Kisumu ma waseiko mondo odhi othiedh jo Nyakach. Kamano. Erokamano ahinya Dr. Umo. Erokamano. To mos Makamu. Makamu. Inyis Makamu ni nyaka obed gi SHA. Kendo koonge gi SHA to koro mano makosa maduong' ma kata broad base koro wagole kaka director. Makamu mar director mar broad base. Koro wagole kaka director, to joge be nyaka bed gi jodala wa nyaka bed gi SHA. Nyaka wabed ni ji odonje SHA kabisa. Erokamano ahinya Dr. Umo Oluga jagoro gi magawa mar thieth. Erokamano nyoko mwaseche gi. Wanodoro ni manayo maber pile nikech rwath mimako tunge ni ma en kind tuo gi kuo gi tho. Erokamano. En wach mar thieth tidhi maber. Usemakowa maber. Erokamano. Kendo jodala wa osemakowa maber. Kik ubed gi wasiwasi. Wamako nu kama pek kendo waling'uru. Wang'e ni pod wan gi kuyo mar wito jaduong'wa Raila Amolo Odinga. Koro piny kik bed ni ji rundou. Kik wabeduru joma rikni, wabeduru joma rikni. Wabeduru joma rikni mong'e kuma wadhiye kaka oganda. Kik wabeduru joma rikni mitungo koni gi koni. Wabeduru joma okwe kendo wadhiuru mos kaka oganda kwa chandre. Bas, mane kama weche rumor mar duol ka Nyasaye yot biro romo kendo saa 3 kan kaka pile. Nyinga Trevor Ombija, janding of panga jo Nyakach, dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wanere saa 3.